Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere en gamor na mar bedo ko odiechieng' mate cheno ni en Andrutho Tieno kenda mor mar rwako daktari marwa ubunyiso ni nyige nga en nyakanye olonye weche mage aito wadonje twak achiel kachiel machiegni daktari e penj laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano ahinya ruoth iluonga ni Phoebe Ongadi anyar Migori County to alonye weche meke tiyo gi chiemo gengo tuoche kendo thiedho tuoche gidho ngere nutritionist kata public health professionals. Erokamano ahinya amor ga mar bedo kodi nikech wacho ga pile pile ni in gi michamo mane ni wacho ga chenro mar penj laktar mang'eny mokalo kaito bende wacho ga kacha ni kapono ni dwani mondo mi bed kod rateke dendi obed maber luore gi michamo tok mano kende wacho ga bede chenro ni iwanyalo tiyo kod chiemo e gengo thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano ahinya tiende ni chiemo nyalo bero kendo keto ngima wa obed maber. Daktari wadwa ngi yane yore mopogore opogore motedore tudore kod kit chiemo manyasani. Ngeni thothne wang'yo gani kidwa chamo chiemo mokinyi chai gi mkati. To ne wang'yo ni imadho nyuka gi nyoyo. Kaito ne wang'yo gani kochopo saa 7 kata saa lunch kapono nitiere lunch inyalo chamo kon gomena. Ochopo gotieno inyalo chamo kon galot. To gin mago gin weche ma itieko. Wadwa ni wang'ene emerging trends kata chiemo mopogore opogore masani koro donjo e kit ngima wa kaka oganda. Mulna wach ni mana matino. Erokamano ahinya Ruth. Ka wang'iyo wach emerging trends watemo ng'iyo ni to ere gik manyien manyasani mabiro nikech wach mar nutrition sani omako piny mangima nikech oseyud ni chon kaka Kenya kane wa concentrated malnutrition kata kilo matin. To waneno ni sani malnutrition man overnutrition kata kilo mang'eny makelo overweight gi obesity dhi mbele kata medore to kaka gimedo medore kaka tuoche mikelo gi kilo mang'eny bende bedo mang'eny koro ntiere gik ma ji osebedo katemo koni gi koni moko ntiere man gi mabedo backed gi science mabedo backed gi nonro kata utafiti moko bende ok bed backed koro ema kawuono wadwaro wacho mokuongo chakre ndalo covid ji mang'eny sani manyo ni to en chiemo mage makachamo tanyalo bedo gi kinga maber e denda rateke motego manyalo konya gengo tuoche koro mani luongo ni immune boosting foods koro ndalo covid cha ji nopuonjore mang'eny anya koro trend kata mana kaka ji yiero chiemo ji ne yiero chiemo towards chiemo ma miyo wageng'ore kamano koro mokuongo en olemo ka wang'iyo olemo ji mang'eny sani ong'eyo ni olemo sana olemo miluongo ni citrus fruits citrus fruits gin olemo mantiere group mar machungwa kata ndim kata lime strawberry olemo mwachamo to wach e dhowa koro olemo niendi oseyud ni entiere gi vitamin C ni eno konyowa mondo wateg white blood cells white blood cells e del ema konyo mondo ogore gi tuoche koro mano gimokuongo masani ji temo ni mondo ng'i to ere olemo manyalo konyawa mondo wagore gi tuoche koro vitamin C rich fruits sani ji mang'eny kandalo covid cha ji nomadho ndim mang'eny ahinya kendo ji notiyo gi machungwa mopogore kiruwo godo e pi kata ka ichamo kamano mar ariyo bende nitiere spices masani oseyud ni nyalo konyowa mondo wabed gi kinga maber e dendwa mokuongo en spice miluongo ni turmeric ka en king'ade tineno ka en yellow en ratong kech tiere anti-infected protein mantiere ye kanyo mamiedhe yellow kanyo iluongo ni curcumins koro ratong mantiere turmeric ni oseyudi en onyalo konyo geng'o kata mana tuoche moko mike arthritis rheumatoid arthritis kaka moko kweko kendo nyalo konyo mondo oger kinga mantiere i del wadhi winjore kendo wadhi puonjore to ere kaka inyal tigi turmeric ni e chiembwa mar ariyo chiemo machielo mitedo godo iluongo ni garlic ni endi bende nitiere gi anti-infective proteins makoti kod nyalo konyo anti-inflammation makelo tuoche kaka homa ahonda sore throat gik makamago koti kode to nyalo konyo kendo nitiere moro be maber kabisa en iluonge ni ginger kani gidholuo iluonge nang'o tangawisi ni ober ahinya kendo en bende okonyo anti-inflammatory koro gik mawacho gite gin iluongo gi group achiel mawacho ni prebiotics koro ibonyiso wa kendo bodhi adhia mos awinjo kimulo kacho ni sani koro wantiere kod kidienje mopogore opogore mag chiemo emerging trends masani donjo e kit ngima wa bende gidonjo to wamako gi matek mokalo kuom ranyisi imiyo kacha ranyisi mar tuo mar covid omiyo wang'iyo kaka gigo mawachamo gigo mwanyalo tiyo godo mondo mi oket rateke wa mag del ang'o kendo ma konyowa ng'iyo kata donjo e kidienje mag chiemo mopogore opogore kopogore kod chiemo mapile kopogore kod tuoche kaka covid ang'o kendo ma sani koro sechwalo oganda wa e ng'iyo gik magichamo koro sani
sani osechwalo gandowa nikech kilo mamedore kendo gi puonj mosebedo kiwacho ng'ato sani ong'eyo ni kaka kilo medore e kaka inyalo yudo tuoche moko be kaka diabetes, hypertension, cancer, mikelo gi obesity and all that. Koro ji ong'eyo ni sani ka kilo ni malo to tuoche go nyalo donjo mayot. Kendo kasa ni ji ong'eyo ni kilo no bedo malo nikech kit chiemo ma wachamo. Koro mano en yo machiel ma koro miyo trends kata mana yore manyasani ji temo koni gi koni. To ere kaka kilo ni nyalo dok piny kaka koro wawacho ni emerging trends kata gik mabiro ma ji temo. To koro ka kilo ni oseng'e maber ni kong'eny to anyalo gamo tuo to chawo gik makelo kilo mang'eny en sana aina mar chiemo ma wachamo. Tiende ni tuoche ma osedhi malo ma bende waneno ka ging'eny mokalo wabede kod lakteche ka odiechieng' tido ka tuo ratil mamalo mar del, tuo ka tuo ratil mamalo mar del kachiel kod tuoche mosedonjo. Daher mondo mi wang'ia ne wamulo kacha kidienje mopogore mag chiemo, waneno kacha gik moko kaka ne wachako gi immune boosting foods kata chiemo magero rateke mag del. To gin imagine nikech gin chiemo mofwenyore ma ochako fwenyore kendo iluongo ni bell pepper. Kendo na yudo kaito bete ok yota inye chiro. Sana man gi rangi nikech nitiere carotenoids ne konyo mondo wanen maber kendo konyo wa immunity kata mana gero kingawa. To en bende ka ipime gi machungwa nikech pile wang'eyo ni machungwa emoting'o vitamin C mane gero white blood cells mondo miwa kinga kendo makonyo mucous membrane kata makonyo mondo wager tuoche. To sayud ni bell pepper niendi entiere gi vitamin C kata moloyo machungwa. Koro ber ka watedo chiemo to eni kike gi kitungu sana. Kitungu be ni mana gi kinga mare. Koro sami tedo kitungu cha tikiko gi bell pepper niendi. Koro group machielo Dr. Phoebe kapod wantiere bell pepper mabede thoth ni waluongo gani hoho. To kato jomoko beluonga ni kitungu maji gimoro aina no okang'eyo. Tani ka gibire e rangi mopogore wantiere kod ratong, wantiere kod rakwaro ni kaito wantiere kod ralum. De bede ni kotenore kod rangi ne bende madini ne thoro pogore koso ena na vitamin C ena na kamano. Koro nutrition kata weche meke chiemo rangi is very important. Emo miwacho kata kiyudo gimono kaka oduma maindi oduma nyamula. Ka ing'eyo adumb nyamula to kipime gi oduma mwatiyo godo pile neno ka rangi opogore nikech vitamin A ema kelo rangi cha. Koro vitamin A iluongo ni carotenoids kata provitamin A makoro ka wachame to dendwa dhi convert mondo bed vitamin A. Koro yudo ka en ober moloyo marachar. Pod gin gi starch ma waja wacho cha, pod en gi carbohydrates, pod omedo teko, to koro ber ne ni en koro gi vitamin A momedore. Koro mano bende maindi. Makwarni oseyudi ni rangi makwarni kendo medo nutrients gi minerals moko ma onge ma yellow kendo onge ma green. Koro mwacho ni kuom kinga kipimo hoho ma yellow ma green gi ma yellow gi ma red ni tudo ni makwar ni en otelo negi e kinga nikech en gi vitamin C mang'eny mologi to kendo en gi carotenoids ma wacho ni nitiere gi rangi. Koro nutrition rangi en mamuhimu kata mana turmeric ineno ka en ratong ne ni be ni mana gi tich ne. Koro momiyo tich mar turmeric compare gi garlic. Koro yudo ni turmeric ni en gi anti-infective proteins moloyo garlic nikech rangi ne ni nitiere ber ma medo ne curcumins moki bi yudo e garlic. Koro mana kaka iwache no rangi e chiemo en muhimu. To ka ponono nikech wachoga bende chenro mar chiemo makare kachiel kod gigo ma wachamo. Dr. Phoebe wachoga kacha ni ikwongi chiemo gi wang' nikech nitiere jomoko ma isaya mondo mieko chiemo. Seche ma ikiko bell pepper, hoho, ikiko marakwaro, maratong, maralum seche mitedo cha mondo mikel ni rangi maber no. Thoth ni wachoga kati no woni se wacho no nitiere chiemo makikiko to kendo koro berne dok chien. Seche ma ikiko bell pepper, berne dok chien koso berne medore. Wawacho ni kata ka wanyalo tiyo gi chiemo mwayudo kawaida kaka mchele na starch kaka nwanyisi ni 10 food groups. Mchele en achiel kuom food groups weko eno medo wateko. Koro mondi med ber mar mchele cha inyalo tede gi carrots, inyalo grate carrots e iye kacha kata inyalo ng'ado bell pepper ni matindo tikete iye kacha chande medo rangi kata mana minji kata peas bende inyalo tede go. Sami medo rangi no kendi medo ber ne matinde ni imedo ne nutrients moko mane onge godo miluongo ni non essential vitamins mane mchele cha onge go to nyalo yudore e bell pepper. Lero maber mokalo in gi michamo watiyo gi chiemo yore mopogore to nitiere gigo mabende timore momiyo nyaka walok kaka wachiemo. Dr. Phoebe waseneno kacha chiemo makonyo e gero rateke mag
mag del mabende ipimonwa kacha vitamin C mabende wanyalo yudo e yore mopogore opogore. Wadwa ni mondo mi koro wang'ia ne kidieny machielo gut health. Gut health gidhulu wanyalo wacho ni gidhulu wanyalo wacho nang'o daktari? Lombro mar gut health. Dongen kaka chiemo kalo, kaka chiemo kalo. Koro kuma chiemo kale no nyaka wang'ia ne kaka onyalo bedo maber mokalo. Exactly. Koro gut health ni sani an emerging trend. Ji mang'eny sani temo mondo olos gut health. Nikech research. Neno ka jitimo detoxification and gik machal kamago. Nikech utafiti oseyudo ni nitiere relationship kata nitiere tudruok kantiere gut health gi ngimawa kata mana gi tuoche mabedo e dendwa. Nikech oseyudo ni e lumbro makaka chiemo kalo nitiere bacteria microbiome yani colonies mag bacteria mang'eny modak e lumbro noero. To bacteria go nitiere bacteria maber to gi bacteria maricho. Koro maricho ka e pathogens makelo tuoche to mabeyo ka e matemo mondo ogore gi tuoche. Koro microbiome no kata colonies modak e wa sana gintiere e large intestines gi small intestines gi matindo. Koro gine miluongo gini probiotics. Koro no ka tinde ji mang'eny wacho ni odwaro yogurt man gi probiotics, odwaro gik makamago nikech oseng'e ni colon cha. Koro ka probiotics ng'eny, matindo ni ka bacteria maber ng'eny e colon, to kata mana tuoche mane bacteria marach nyalo kelo cha temo ka dok piny. To bacteria maber ni en nyaka pidhe nikech nitiere ma wabedo godo naturally ka konyuolwa, to bende nitiere moko be wanyalo medo e yor chiemo mwachamo. Kendo nitiere be samoro ka wachamo chiemo moko be wanyalo duoko gi piny. Kaka chiemo man gi mo mang'eny, chiemo mobedo process mokale machine, chiemo machal kamago gino duoko microbiome mantiere gut cha piny. Koro samo dok piny to tuoche mondo donji bedo mayot. Ema wacho ni watiyo gi chiemo mondo wageng' tuoche. Koro achiel kuom chiemo kapok wadonjo chiemo go Dr. Phoebe wacho kamoro kanyo ni gin nyaka pidhgi. Tiende ni irito gi yo makare, tiende ni iketo gi e dendi nikech ok en kidieny ma onyuolwa godo koso. Inyuolowa kodgi microbiome inyuolowa gi probiotics. To kendo probiotics ma in godo pogore gi mango gi differ from ng'ata achiel kama chielo. To nitiere kaka wanyalo medo kiwango mane wantiere godo cha kopitia gi yor chiemo, kendo wanyalo punguza kiwango go bende kopitia gi yor chiemo. Koro dwaher ni mondo bacteria mabeyo ka lactobacillus gini mondo bed mang'eny moloyo bacteria maricho madhi kelonwa tuoche kata miwacho ni pathogens. Koro mondo wager bacteria maber, miwacho ni trend koro sani ji dhi kamanyo probiotics. Chiemo man gi probiotics mondo bacteria mela e gut cha. Be oseyudo mang'eny kata mana gut kata mana nyombich ber mare kata health mare otudore gi obwongo, otudore gi adundo. Koro ka gut healthy to kata obwongo bende healthy to adundo bende healthy to dendwa bende healthy. Wang'e chiemo ma wanyalo rito godo iwa mondo mwabed kod probiotics gi mabeyo, bacteria mabeyo ka e del e kidieny mamalo nikech ni wacho kacha ni wanyalo nego gi, wanyalo duoko gi chien kotende kod chiemo ma wachamo. Wanyalo gero gi nang'o, wanyalo pidho gi nang'o. Erokamano. Koro ka wagero go jwapar ni kendo sama watuo bende ka wamonyo antibiotics kendo kwa monyo gi okang' mo ochwalore to waduoko bacteria ka piny. Wanego the good bacteria. Koro ing'eni sache wadwaro ni mondo waneg pathogens to samoro the good bacteria bende dok piny. Koro miyo chiemo mokwongo mantiere gi probiotic oseyud ni en yogurt. To yogurt ni ok en yogurt te nikech idwaro ni yogurt mantiere gi live bacteria ma kata mana kosekale machine to bacteria ka pod ngima. Yogurt mantiere godo Kenya ka gin yogurt machal kamano. To wa kaka nutritionist wacho ni obed yogurt ma ok mede sukari. Koro en yogurt ma plain kata mana mala kata mana chak moro mane wapuoyo kinyaluo cha. Sami puoyo kiume to nitiere bacteria ma dhitie iye madongo. Koro bacteria cha makangi chamo to dhi konyo mondo med population kata med ng'eny mar microbiome mane wacho ni ber kak geng'o tuoche. Koro ma achiel kuom gi. Mar ariyo en chiemo moboki mokuogi. Koro pod en mana ka yogurt kata kikang' ikuoga lot to en mana chagcha ema pod dhi ferment. Kendo bende nitiere kata kinyalo ferment anyuka mara bagi. Samiwe samoro iume to ing'iye tiyudo kopopni machacha bacteria mabeyo ka bacteria yienyo bacteria yienyo kachacha. Koro bacteria ni en be ka en iwa kucho to nitiere gik monego bed ni wapidhe. Embo dwani mondo chiem. Koyudo chiemo moko to omedore kendo o ferment maber. Koro chiemo ma pidho probiotics gi ema oluongo ni prebiotics. Manyiso ni prebiotics en chiemb probiotics. Prebiotics en chiemb probiotics. Kaito antibiotics
en oduoko probiotics piny. Odhi konyowa gi chango lakini be koa muonye momi wacho ni daktari wacho ni munya yath konyisi ni muony for 1 week we medo ndalo manondiki kata weko muonyo yath nyawadu mane ok ondikni osiptal. Aneno ka wantiere kod pichni mag chak mopogore opogore. Dr. Phoebe, diere moro ne wantiere kod kod weche mag chiemo makare ne mine mapek ni wacho kata ni nyuka ber ka ber inyalo bago nyuka bag nyuka kima nyalo madho chak mopuo madh chak mopuo kinyalo madho yogurt madh yogurt monge kod sukari wasemulo kacha probiotics adwa ni mondo mwang'e ne gimoro mabende tinde odonjo ni intermittent fasting en tinini en tuwe te wacho ni en tuwe machalo nade Dr. Phoebe gi dholo malera en riyo kech koro mana kaka wacho kod tuoche kosenga marano ka wang'iyo sani statistics ma Kenya almost a third gin overweight kata obese ratil mamalo mano chida mane onge go chon ne wang'iyo ni kilo tin ahinya nyithindo malnourished to waneno kaka wapidhogi to tinde trend no lokore manyiso ni ng'eny ji koro kilo ng'eny koro intermittent fasting en oken diet en pattern moseyudo ni konyo mondo oduok ratil mapiny to kendo intermittent fast kata mana riyo kech oken mar jite oken mar mine madhodho nyithindo oken mar mine mayach oken mar adolescents gi nyithindo to bende oken mar jogo maikgi oseniang' mokalo 70 kadhi mbele kendo bende oken mar jok mantiere gi feeding challenges kata mana chronic illnesses en ng'ama overweight to en healthy ober dende en gi afya maber to koro kilo mantiere malo koro intermittent fasting en ong'iyo ni so what you gima idwa chamo sama ichieme koro en riyo kech kwa muda matin kasi chako chiemo koro sama iriyo kech no en science ma behind it en nango sama wachamo chiemo kaka wachamo bando wani glucose dhi malo ei remo manyiso ni mind carbohydrate to dendwa ok dhi kawe ka carbohydrate dendwa dhi kawe ka glucose mondo makoro medwa fuel tema mondo tim tije moko e del koro sama wasechame mose converted to glucose to dendwa koponi ne onge chiemo moro mantiere iye kanyo to dendwa dhi tiyo kode mondo omiwa energy to kane glucose moko ntiere to koro dhi kawo excess cha to okano yore ariyo okane kaka glycogen kata kaka mo kata fat koro ndalo ma wokwa chiem cha to koro glucose onge matimore nade mamedore koro dendwa nyaka survive delo dhi gimiluongo ni mild stress koro samo survive cha otemo manyo glucose moro amora mano kan koro kuongo dhi glycogen mano kan cha nikech onge chiemo michamo to nyaka del nyaka survive koro dhi glycogen cha emo dhi kawo mondo tigodo mondo miwa teko ka glycogen cha rumo to kendo dhi fat koro mwinjo kwacho ni intermittent fasting konyo mondo wa lose weight eyo mayot kendo eyo makare kendo intermittent fasting ni be konyo joko matemo gengo type 2 diabetes nikech samo kichiemcha to glucose ni piny manyiso ni insulin be ok dhi bedo malo ilero nogo maber mokalo to gimacho kacha ni oken mar jite omiyo king'ato ka ng'ato wachacha ni Dr. Phoebe no wacho ni ber kiriyo kech mondo bidok ratil chien mondo midedi oti gi sukari kachiel kod glucose ma onyalo tiyo godo mamake makakanyo ka waduogo to wadhi nyime kod yore mag chiemo manyasani kod kidienje mag chiemo matinde je chamo mondo migi bed kod ngima makare kiki dhi mabor kata matin kiki sudi Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Piwang mora ma inise golo tap kibiro golo piwang machal gi remo. Mang'ich mos ka itang' ni
mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Tapki adwa ni mondo yikri maber ahinya. Nikech koro nyathini ma ini wuoni nyuolo ema biro chulo na kuoro kuom gimora mora ma inisetimona marach. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Yore monyalo tiyo gi chiemo e thiedho kachiel kod geng'o tuoche. Wang'eyo kacha ni nitiere yo machielo mabende sani ji timo mar riyo kech, mar neno ni dendi otieko kod glucose duto te, kosetieko glucose go to dhi e boche duto te mondo mi oti godo, ok ni odonga donga kamano to nitiere kama odhi manye. Daktari ni pimo kacha ni ma sani koro ji timo mathoth mokalo. En gima itimo nang'o kotenore kod kaka laktar bro tayo ng'ato koso ng'ato bukore abuka to ni an adwa riyo kech mondo mi denda oti kod sukari kachiel kod mo mantiere. Kaka ne wawacho cha sani endi utafiti osedo ni riyo kech nigi ber mang'eny. Kineno jok machon negi riyo ga kech ka gidhi e thim kata ka gidhi hunting to negi dak aming'a. So ni riyo kech nyalo kelo kata riyo kech achana. Okay, nane riyo kech achana. Binongo ni intermittent fasting. Eno konyo mondo wa lose weight maber. Kendo konyo wa mondo wa chiemo mantiere be digested yo maber. Koro ntiere yore mang'eny ma jera inya en 16-8 apaga uchiel aboro. Manyiso ni ichiemo kuom seche aboro to iriyo kech kuom seche apaga uchiel. Koro ere kaka itimo mano? Koro luore gi kaka ng'ato oyiere riyo kech milongo ni intermittent fasting ni. Koro ka seche aboro inyalo amua ni chiemo ka chakre saa 2 nyaka saa 11. To ken chiemo aoyaye adhara mach nyaka godhiambo, bo ken chamo chiemo te. Chamo chiemo ma healthy, ma whole, kendo chiemo magero del maber, to ichame matin to for 8 hours. Manyiso ni bang' saa kichako chiemo saa 2, wacho ni chamo breakfast moro saa 2, nyalo chamo lunch moro saa 6, kaso saa 11 isetieko. Koro bang' saa 11 iriyo kech nyaka chieng' machielo cha. To ma ok ne jite. Iseneno daktari ose confirm ni in fit enough nyalo riyo kech, kendo daktari ose confirm ni ok riyo kech no ok dhi hinyi e yo mora mora e health mari. Nitiere moro kendo milongo ni 5-2 ma indi be jero timainya iriyo kech ndala riyo ichiemo ndala bich e juma. Kwa wacho ni Monday nyalo riyo kech tichamo mana chiemo achiel. Chiemo mwachamo gi kika count calories. Miyowa calories machalo 2,000 calories kang ipimo chiemo mwachamo, just a normal diet. Gichiemo magokinyi, chiemo moro ma lunch, gigodhiambo tiketo snack achiel saa 4, snack achiel saa 10. Mano mi 2,000 kilocalories. To kang ichamo chiemo achiel mano bo mi 500 kilocalories. Mano ema dhi kelo gimilongo ni weight loss. To mind intermittent fasting wawacho ni ka watime to kik watime nono, watime bende gi exercise matin, nikech sama ang dendi burn fat cha, nikech koro nigi stress nyako survive, odhi manyo gik mobedo stored. Koro sama burn fat cha samoro bo nyalo kawo muscles matin, muscles and ringo muscles and teko meke chokewa. Koro ber ka watimo exercise matin mondo muscles ka otegno, ka ang fat timore nade fat wuok. Koro ndala riyo ka ng'amo seng'iyo gi intermittent fasting to nyala fast gi pi modho kata mana gi fruits kata mana fruit juice. Ng'amo kong'iyo go to nyalo chamo 1 meal a day ndala riyo e juma. Koro 5 days ichime chiemo maber, to kwacho ni sama iweyo intermittent fasting kata sama i break riyo kech to kimany chips, okimany burger, okimany pizza. Imanyo chiemo ma healthy, chiemo ma whole. Nikech kang imedo mo mang'eny to deni dhi bedo gi oxidative stress ma dhi kelo kendo problems machielo. Koro introduce chiemo moko mos. To intermittent fasting ni jo utafiti kata mana dakteche oseyudo ni en achiel kuom yo mayot kendo yo moseyud ni nyalore ne jogo madwaro ni mondo olal kilo. Nikech kaka kilo dhi piny, tuoche bedo matin mwayudo, kendo kaka kilo dhi piny, cancers bedo matin mwayudo, kaka kilo dhi piny, tuoche meke adundo gi tuoche meke hypertension bedo matin.
Okay. Ero kama na nyado ni wadhi weche mag supplements Dr. Phoebe. Supplements bende wayudo ka tinde ji tiyo godo mang'eny mokalo. Kendo kata king'iyo yore mopogore wacho ni ji wacho gani kaka joma mine kichopo higni moko ber kichako tiyo gi supplements, joma chuo kichopo kama onego bed ni chako tiyo kod supplements. Mulno supplements daktari. Ero kama no supplements ka wacho ni gin tembe miwacho ni nitiere gi vitamins mokete igi to gin tembe ma imuonyo orally kata imuonyo gi dhok. Sani ende piny mangima wayudo ni supplements en achiel kuom non-pharmaceuticals maloso pesa kabisa e piny mangima. Kendo wayudo ni ka pinje maoko to supplements oda bedo mang'eny ahinya. Tafiti moko nang'iyo e pinje ma America, UK, kikawo ji 5, ji 3 kuomgi tiyo gi supplement achiel kata moro. To supplements wanyalo wacho ni en industry kata en kidieng moko bedo regulated ahinya. Koro wacho ni kapok wa muonyo supplements kata kapok watiyo gi supplements mora mora to ber ka wakalo through daktari. Nitiere kuonde makoro supplements chuno mokwongo kaka pinywa ma Kenya ka nikech chiemo mwachamo samoro kwa enough nutrients. Miyo mantiere gi ich. Chuno ni koro bo mako supplements moko kaka meke iron mamedo remo to gi mar folic acid madhi konyo mondo nyathi obed gi brain development. Nyathi be ka osenyuol nikech chak mar miyo bang' dweche 6 ok bi bedo gi vitamins moromo. Nyathi kosenyuol dweche 6 imiye vitamin A kendo miyo be sama onyuol imiyo vitamin A, nyathi bende imiyo vitamin K. Koro mago iluongo ni essential supplements mobedo supported e Kenya kaindi. To yudo ka tinde ji mang'eny dhi e duka ng'iewo supplements en a trend mosebiro. Ka for example vitamin E en a fat soluble vitamin. Vitamin A, D, E and K. Fat soluble fulo ni otiyo gi mo mondo bed dissolved e dendwa to obudho kawatiyo kode. Kiyudo vitamin E tablet achiel en almost 2000 IUs. Also almost 2000 IUs. To wadwaro just about 150 per day. Manyiso ni koro sama mwonyo tablet cha to wamuonyo gi in high doses excess doses. Koro sama watimo kamano liver ema dhi bedo gi tich matek mondo ogoli. To vitamin E no bentire mana ng'at makoro ko bedo deficient to daktari nyalo timango ndikone mondo odhi otiek deficiency moro manie dende cha. Another one moro makendo kelo toxicity and vitamin A. Moro mimiyo nyithindo hospital ni embe very high doses. Another fat soluble vitamin. Ching moro ne wantiere gi jatuo moro manotiyo gi vitamin K. Kane wang'iyo multivitamins mano madho to noyudo ka vitamin K ne very high. To no hinye kabisa nikech vitamin K eno konyo gi clotting. Koro kochamo okotiyo gi vitamin no mang'eny to kendo no worsen the situation mane watemo mondo wa handle kode. Koro multivitamins ber to kikwa tiyo kodgi aoyaye. Pinje maoko tiyo kodgi nikech lobgi the low onge gi minerals gi vitamins ma ka chiemo donge kaka marwa ka chiemo donge lo ma oko gi lo makorwa ko nido ka vitamins gi minerals opogore to wanyalo access pod ber kendo wapidho chiemo mang'eny. Koro multivitamins ka wanyalo chamo maber kendo moro bende emerging trend en multivitamin mar omega 3 omega 6 fatty acids. Koro ng'eni mago ji muonyo to samoro be kia ng'ama nolose ok in regulated maber. Samoro bende yudo streets ikakata gima jok moko kete iye kanyo ok ken regulated. To ka wachama rech maber, wacho ni rech kawaida rech kaka korwa joluo wan gi rech mopong omena, mbuta, fulu. Gin gi omega 3 fatty acids. Kendo ka wachamo the real fish, kata mana rech owuon, kata mana omena owuon, wadhi yudo benefits maloyo kao tablet kasto wamuonyo. Makar muonyo tembe, kar manyo supplements, manya chiemo maber, tibro yudo konyruok. To kopo ni nitiere kama koro daktari ndike supplements, to ise dhi through test, inyal pim remo, inyal pim urine, inyal yud ni Ruth onge gi hemoglobin moromo. Koro nyaka kete iron boosting supplements. Kata Ruth onge gi vitamin D, emomiyo oyudo rickets, kata oyudo osteomalacia. Koro kete vitamin D supplements e hospital. To wuothe pharmacy ni wang'iyo supplements, mano ena trend, lakini okobera inya ne gimawa. Dr. Phoebe, diere mag COVID, agna duoki mane COVID kacha. Diere mag COVID ne jio mandho vitamin C
ahinya. Vitamin C ni nejo madhe. Nye pimna moko gisipimo nagi matimore kaponono ni ngato madhe excess. Vitamin C kaponono ni ngato madhe excess. Vitamin C tek mondo ngato madhe excess nikech en water soluble. Manyiso ni del bro mana kao kore momi wacho gani jok machamo ni wacho ni chamo a plate of fruits the whole day. Dendi bro bi mana kao modwaro mar odiochieng no ero. Modong ba it's just a waste. Koro vitamin C gi B vitamins gi longo ngini water soluble. Emo wacho ni kata kawa dotted a lot to kikwanga da lot gokinyi to awe ya moto wate dogo dhiambo. By the time you dogo dhiambo vitamin C cha osio kata mana machungwa ni kaka wangade ni ber ka wachame within seche adek. Kangwa weka mana koponi koro waume gi foil. Koro immune boosting foods kano fwenyora inya ndalo COVID emane koro gimoro ni dawa no wuok. Kineno ka jine chwako ndim, to chwako machungwa, to chwako turmeric, kaso chwako garlic to gi to dawach ni kendo mind ber kata bana sani okshon nyaka bed gi homa kata COVID kichwake di chele juma to odhi konyo mondo olwok dendi kendo mondo otem oger immunity mari. Koro pima chungwa cha wamadhe uru wachwake inyalo kete hani matin kech hani bende nigi anti-inflammatory bedi konyi mondo aonda matedore obed matin kech odhi gero mucous membrane maro. Dr. Phoebe idire mag COVID abotio mano kod abotio gi mano kaka ranyisi mathoth mokalo nikech mano no yudo wa kendo mano bende no hinyo ji mang'eny jomoko bende no wito ngima gi nikech kato je emerging trends gitene nigi go maji timo kotende kod tuoche bende ne waneno mang'eny mokalo. Vitamin C dire moro na winjo daktari ni jomoko no madhi saidi mochako kelo negi chandruok okata vitamin C dawa ma wacho ni kama ichwako garlic ichwako ginger ichwako turmeric ichwake jomoko ne madhe excess amokelo negi chandruoge mopogore kaka ich masik mol sate dio mang'eny ich mayom debe nyango mano timore kaponono ni mano en adier. Koro kane ka jok macha mang'eny no ngeni magi gin antidiuretics manyiso ni giluoko singeni sama giluoko it's had side effect mar ich moluoki en diarrhea nikech ich ler koro chiemo koro gibora mora mocham in excess obed chiemo maber ka wacham in excess to okrach. Koro akap kikomba achiel gokinyi kikomba achiel godhiambo okrach mar dawa kata mana to ber ka walosi wawuon nikech dawa ming'eyo e duka samoro gi jaketo powder to kolose to ilose gi the real things inywase kendi to ichwake ober. Mama zoni poda be okber ahinya ober lakini okinyal pime gi the real turmeric kech mai swago kendi ichwako kendi ikalera chungi kendi. Chiemo machielo bende mose yudi ni konyo mondo ogine mondo ogor kinga gin kothe mosebedo kwa wacho kodhi gi nyalo bedo njugu, nyalo bedo simsim, nyalo bedo almond, nyalo bedo sunflower, nyalo bedo kodhi mar budho masani beche ok yot ruth koth budho tinde beche biro marach biro man kecho nitie gi omega 3 mane wacho cha okonyo brain development kendo kata mana memory loss. Koro ber ka wachamo chiemo mo wacho kata ka en probiotic kaka yogurt tinyalo kawo simsim tikete wiye mano imedo berne to sami chiemo kamano imedo vitamins gi minerals kaka zinc, selenium, vitamin C, phosphorus mantiere kothe kendo mae be emerging trend sani koro jong'eyo ni kothe kachiel gi seeds kodhi gi seeds kothe kachiel kod njugu group mar njugu gi simsim bende konyo wa to kendo wacho ni kik wachame mang'eny to bende kaka wane kaka itedo nikech nyalo bedo ni en simsim to kete sukari mang'eny koro sama chamo sukari mang'eny kendo bro chandruok to watimo tieko chandruok. Dr. Phoebe wakaw yoyo ka waduogo to wabong'ane yore mopogore mwenyalo cham godo kothe kaka koth budho ipimo no kata ni achiel inyalo kete gik moko kaka yogurt seche mitedo alot cha kisechiel alot kanise lose maber inyalo pore alot inyalo keto salad inyalo keto yore mopogore mondo mi ober chiemo no kikidhi mabor kikisudi nyaka kamwagi kendo bende nitiere gimi ai godo bende nitiere gimi puonjori to bende diher mondo mi ipenj laktar kaponono ni diher mondo mi ipenj laktar namba mar SMS nitiere TV mari namba wa mar simu nitiere kanyo kae to bang'e bende wabotudore kodi achiel kachiel to kik wil ni Facebook page en penj laktar penjo duto teket kanyo Dr. Phoebe biro duoko nikech ma en chendo ma wapuonjore kendo wagero godo ngima wa nikech ngima en mwandu. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from
aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tapki adwa ni mondo yikri maber ahinya. Nikech koro nyathini ma ini wuon nyuolo ema biro chulo na kuoro kuom gimoro amora ma inisetimo na marach. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Wakelo ni mok kuon mar Joymax Maize ma en gino makare ka imedo e chimbi mapile. Mok kuon marwa ok ni kod ndhadhu kende, to en kod madini mathoth mabeyo ne ngimani. Olose kod bando mabeyo ma oyier kendo regi e yo makare. Joymax Maize Meal iuso e nengo moyweyo ne ji duto madwaro dak e ngima makare. Kata ka idwaro medo teko mar dendi kata rito roteke mag dendi, yiero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondo iwinj ber mar dak e ngima makare. Oyudore pacho kai mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi. Mondo iyud wendane kaka sikiza timu mari, dimana *812 *784#. To parie ni Ramogi TV enye ot mar jowerte. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja owuoyo board mar osiptal ma Mama Lucy bang' ripot yango ni miyo moro nyocho nyuol e dier ot e osiptalno e yo makoch. Nikaona amenionyesha nini? Amenionyesha risasi. Sasa mimi nilikuwa nimesimama, risasi kakuja ikanipata ikanigonga hapa mkono. Jalup jatend migao mar lo Kimani Ngunjiri oyudore kamarache ka koro itude gi ketho mar chielo jago moro gi magina ewi wach laro lo Nakuru. Tulitembea huko, tulikuwa tunaona kaburi 2 ama 1. Kuna makaburi, hakuna kanyumba ambao hakuna kaburi. Jiabiri oresi elwet jadolo moro makoch ma oketo ganda gi tweyo magichwe gi wit ngimagi Shakahola Kilifi. Namba mar SMS en 236 Facebook page en page laktar. Namba mar simu bende nitiere TV mari ka nitiere gimoro amora ma diher mondo mi penji Dr. Phoebe kotende kod weche mag chiemo manyasani kata yore mag chiemo matinde ochopo kata ma osieko. Daktari, nitiere gimoro ma bende tinde aneno ka ng'eny mokalo weche mag gluten free diet. Gluten free diet wacho kata ni ka chamo ma to entiere gi ma kod weche ma kama gluten free diet. Dr. Phoebe mulno matin. Erokamano. Gluten free diet ni endi en samoro ntiere tuoche jok man kaka celiac disease kata mana sensitivity to gluten matemo we. Wow, ng'eni gluten en ang'o? Koro gluten en a protein miyude wheat kata barley kata rye. Rye ok mar rice en achiel kuom family mar wheat joka ngano go. Koro gluten ni en protein miyude ngano kendo en protein miyude barley maloso malt, maloso kongo, gik makama, loso yeast, chiemo meke yeast. Koro ji mang'eny sani wacho ni achamo gluten free diet, to en gi berne nikech king'iyo ni gluten free diet en chiemo maonge ngano, to pile chiemo man gi ngano ema medowa kilo. King'iyo biscuits, ing'iyo cakes, ing'iyo chapat, ing'iyo kata mana pastas, mandas. Koro yudo ni ka ji oweyo gluten free to konyo kilo bede dok piny nikech koro chiemo man gi mo mang'eny. King'iyo biscuits iwacho ni gin mo mopondo kata hidden fat. Kati toy kama to kibineno mo. To sami lose malong'o chuth, lose gi mang'eny. Koro jok ma weyo diet ni nyalo bedo ni weyo nikech trend to konyo gi nikech sama giweyo cha bende
kilo dhi piny. To wendo wacho ni gluten ni bende en okelo tuoche mopogore opogore, onyalo gamo tuoche e del kaka celiac disease, en tuo ma autoimmune ma intestines kata mana nyombich koro bedo affected ka ichamo chiemo moro amora man gi gluten. Koro ikuot diarrhea gini kabiro, rashes e dendgi kuot. Koro en diet minyalo yiero wuon mondo iwe, to bro konyo nikech obro geng'o tuoche kendo bro konyo mondo kilo dog piny. To be en diet ma samoro koro chuni kaluwore gi tuoche mobiro godo kata sensitivity. Tere jok mantiere gi sensitivity to gluten, to bende ber nikech sama wawe gluten cha to nyiso ni kota kong'o be koro wabro weyo. To kong'o en empty calories mamedo kilo. Erokamano, aneno ka wantiere kod simu. Iwachona ni en simb ng'a? Halo, penj laktar? Halo? Machiegni penj laktar? Habari? Nzuri. Mimi naogopa kukula vitu kama mboga. Lakini nimeshindwa kukonda. Unaogopa kukula mboga? Na umeshindwa kukonda? Nimeshindwa. Unakula nini mami? Unapenda kukula nini? Kama ni rice napenda na oganda. Na oganda? Na nini ingine? Na chapo. Unapenda chapo? Na unataka kukonda? Nataka kukonda. Uko na kilo ngapi? 99. 99? How old are you? 36. 36. Aya, Dr. Phoebe. Erokamano ahinya, obedo honest to wacho nwa dier okoera lot. To wacho ni mondo achiel kuom gigo mamiyo wa lose weight kata mondo kilo dok piny en chiemo man gi fiber. Fiber gin tonde mayudore e chiemo moa e puothe kaka alode, grains, fruits, gik machal kamago. Kora daher mondo awuo kode mondo tema alode mopogore opogore. Samoro skuma ema koro joge, to nitiere alode mang'eny, nitiere skuma, nitiere it budho, nitiere managu, inyal tergi mopogore opogore. To onyalo temo mondo cham nikech kako medo chamo chapat, kako medo chamo mchele, kaka koro kilo no boka nyoko ber ahinya nikech kosechopo 99 to kata ka wakia height mare mano ng'ama koro sekalo overweight manyiso ni en obese. To sama koro an obese cha to koro tuoche donjo mayot miluongo ni chronic illnesses masamoro dendwa ok nyal tiyo godo malong'o. Makabro chopo kamoro to koro dende pek, choke ne koro chako ol kod gik makamago. Konyalo chamo chiemo ma high fiber foods, mago chiemo ma e puothe, kaso kendo temo mondo bed active kata orako. Ochapni. Dr. Phoebe wantiere god gimoro ni Mediterranean diet. Ma en diet machalo nade? Ma en diet be masani nyasani mabiro moseyude piny. Gige nyasani gi aneno ka ging'e nikech kilo chando ji e piny mangima. To sani oseyudi en diet maber king'iyo namba to kao namba achiel. En diet michamo gi jok modak e Mediterranean, around Mediterranean kaka jo Greece, jo Spain, gi jo Italy. Gichamo diet no. Manyiso ni en diet mo gi kidienje adek. Mokwongo en diet meke chiemo maka moa e puothe. Mago grains and starches moa e puothe kaka matunda, olembe, oganda, kodhi. Gimago mar ariyo en diet mowacho ni en oketo piny. We wakawe simb Pamela daktari kiye. Hello Pamela, penj laktar. Hello. Machiegni Pamela? Yes. Machiegni? Yeah. Wawinji? Awinji. Wacheni ya. Penj laktar wawinji Pamela? Yes. Kachamo chiemo moko. So denda ila. Kata modhi moko kawiro kaka nice and lazy, awinjo ka denda ila, denda ila, kachamo mbuta denda ila. You know what is wrong? Daktari, hapa ni ising'eyo gima chande. Nitiere jok ma sensitivity, nitiere gi sensitivity to chiemo mopogore opogore. Kaka chiemo meke proteins kata mana chiemo ma kako wacho ni mbutano. Koro ber ka osefwenyo ni nitiere chiemo moro ma ka ochamo
to dende ile to nyalo golo chiemo no kwa muda kata mana for 1 week kata 2 weeks otemo gole completely diet kofunyo ni en modhi mangi mongar mangeny kata mana modhi madum ahinya to nyalo weyo mondo otigi modhi mana ma blunt koro kosegolo samang dende ile no manyiso ni the gut kata mana wacho complain koro o react mondo koro kel eczema like symptoms kako wacho no koro del wuoyo koro ber mondo eliminate chiemo no to kikole eliminate to nyalo we for 1 or 2 weeks after koduoke mondo ongiane nan to be pod problem chanitie wanted to call Celestine Simu. Okay. Hello Celestine, Penji Laktar. Hello, how are you? We are fine, thank you. Karibu. Asante sana. My name is Celestine. Dinyime Celestine. And I'm suffering from acid in that anytime I eat any food, I have serious heartburn. So I don't know how to go about with the diet plan. Plus again check on my weight. Ero kama na Celestine weche mag acidity kachiel kod ngiyo ratil makare mag yeah to koro acidity ne wasegomba kane kai chiemo ron wacho ni nitire chiemo kantire jok mangi acidity ber ko ongiyo hospital nikech acidity nyalo bedo ulcers nyalo bedo GERD nyalo bedo kata mana acidity hydrochloric acid ma rego chiemo e ich ko bedo mangeny koro ber mondo daktari ongiye o rule out kind ulcers kata rule out nite enango mamie acidity noero kaso ber bende ko ngoyo ni to chiemo mage makachamo to mia leny kata mana mia acidity to otemo punguza gi chiemo mangi citric foods and all that kachino wacho ni chiemo mayom kaka rabolo ber ne jok matire gi acidity kata jok matire gi ulcers koro mokuongo ongi kilo mare mondo bed within the normal body mass index wacho ni body mass index mabi 18.5 yaka 24.9 mano normal to obed gi normal weight kasto ongi ni to ango makelo acidity no yud root cause mondo root cause no kain H pylori to mia yath kech H pylori kidore ka we for a long time amakoro bange onyalo kelo chronic tuoche moko yena kawe si machielo kapoko ngadore kato ibro riwo gi kanyakla wabumulo kara acidity no bende maber antine kod Lilian. Hello Lilian, Penji Laktar. Yes, Ruth. Machingni Lilian. Am gi penjo. Dhi nyime. Am gi high blood pressure. So overweight. Daktari nonyisa ni overweight nyalo kelo. A lot of fat koro nyalo miyo dino veins mag remo ma pump blood to the brain. Koro miyo abedo gi high blood pressure. Koro daktari nonyisa ni ka reduce chiemo to weight dok piny to pressure no nyalo biro dok piny. Mano nyisa ni acham alot kuna pim matin, acham lunch supper. To kika cham anyalo chamo chiemo malight. Mondo mi abia doga ne test ka pressure ngeny to gi weight bende kanyalo reduce mondo mi pressure dok piny. In gi kilo adi Lilian gi lakseche gi? An gi kilo 106. Kilo 100 kod 106. Ero kama na nya Dr. Phoebe winjo cha Dr. Lilian nitiere. Lilian no wacho maber kabisa ke daktari no kane watimo kata medical camps to sani yudo ni pre hypertension ngeny to hypertension en a silent disease manyiso ni okiwinjo ranyisi dendi ni koro pressure idho mana kidhi kipime koro gimokuongo mana kaka wacho no maduoko hypertension piny en ka kilo odok piny ka chiemo makete iye tin maloyo chimo gi energy mogoloko kawa chimo mang'eny to beta manyiso ni excess glucose cha idhi kan ka glycogen idhi kan ka fat to mane madhi medwa kilo koro ber ko chako timo orako chon ko ng'iyo chimo mochamo owere gi modhi chimo motimo modhi kata chimo mokale e machine mang'eny ocham whole meals chimo ma tie puodho chimo ma enam kaka rech chimo ma kaka white meat kata rech oganda olayo to chame bende kiwango maber ka oneno nutritionist maber mone diet plan to ginyalo winjore kako nyalo lose weight diet mang'eny sani lose weight around kilo 3 to kilo 4 e dwe achiel mano 3 to 4 kgs nikech bende kaka nutrition ok wachi ni ok ber ka kilo olwar drastically mang'eny kata mana intermittent fasting mo wacho cha eno lalo around 20 to 40% mar kilo in a month mano kilo 3 to kilo 4 ma is acceptable koro nyaka kilo cha dog piny nikech kan kilo dog mos kodoga koro kalili anatimo matek mondo dog kilo piny to blood pressure
pressure mane osebedo detected cha be koro dhi piny. Kata mana blood sugar be ka kilo dok piny to sensitivity mar insulin be dok piny, koro manyiso ni blood sugar levels bende dok piny, koro diabetes. Magi maduong' ka en ng'iyo ratil mar del. Ere kaka wang'iyo ratil mar del gigo ma wachamo gigo mantiere kod mo mang'eny, mantiere kod sukari mang'eny, koso wachamo whole meals kaka bando, ka en bando to en bando ma oa e puodho, ka en kuon to en kuon moregi, koso en kuon mokale factory. Daktari thuolo emo maya wang'a, taneno ka penjo ng'eny mokalo ka penjo ng'eny saidi. Wach mo gik minyalo weyo wagodo odiechieng' ma kawuono. Anyalo wacho ni kilo ka ber ka wang'eyo kilo marwa kendo ka wadhi e assessment mondo wang'e ni to kilo marwa chal nade, to ber ka wamanyo pattern, kech gik mowuoyo gi te ng'ato ka ng'ato nitiere moro mabotiyone, ng'ato be ok bitiyone. Koro kisefwenyo pattern manyalo konyi, kineno ka intermittent fasting nyalo konyi, to time. To kach kok mogik wach ni kaka kilo medo dhi mbele e kaka tuoche bedo mayot mondo wagam. Koro wa maintain uru kilo maber, ka wachiemo maber, chiemo moa e puothe ber moloyo chiemo mokale machine. Kwa kaka wasebedo kwa wacho ni kata mondo wacham kuon wadhi orego wa red line kar mondo wang'iew e duka gi gik machalo kamago. Koro chiemo moa e puothe gi nam ber moloyo chiemo mokale machine. To watimo rako bende, exercise bende nigi benefits ge mang'eny. Awinjo kiwacho kata ni mondo mi omanya ma atwadhi wacho piyo omanya jalony manyalo konye goro diet plan. Nicha neno diet plan mar producer na Perpetua Okoth, na neno diet plan ne hey Dr. Phoebe. To nyakoluwe kamano. Kamano kendi dino no kata ni mchele kijika chien. Luore gi ka diet plan mare no watimo kaluore gi kaka en. Kilo mare, gik mochamo kaka en, koko dhi kasa modhi oko, otimo samodhi tu, otimo rako kosen ng'an mabeta. Koro diet no koluwe malong, ka producer ni oluwe malongo to dhi lalo kila dek edwe achiel. To senyisa ni sano se konindo maber, manyisi ni kaka kilo medo dhi piny e kaka nindo, wanindo maber nikech koro dendwa adundo o relax. Diet plan no to konyo to ntiere kamo ketho nwago, to kata kamano onge wach Dr. Phoebe amor mar bedo kodi odiechieng' ma kawuono. Wach mo kapo ni ng'ato dwa tudore kodi, samoro dwa ni mondo mi ng'ane rieko kaka inyalo los diet plan kod gik ma kamago. To kok inyalo yudo jalony manyalo loso ni diet plan, chama chiemo ma balanced, to bed chiemo ma whole, ka en chiemo to bed chiemo migole puothe, to weri kod chiemo mokale factory, weri gi mo mang'eny gi sukari mang'eny gi chumbi mang'eny. Ng'ato ka dwa tudore kodi iyudi kanye Dr. Phoebe? Hospice Plaza Kisumu, Ramogi Hospital. Namba mar simu koso? Abrokete e Facebook. Erokamano ahinya. Wanyalo yudi Facebook page bende. Erokamano. Nyaka kendo odiechieng' machielo ageno ni kaluonge tibo biro. Wabo biro Ruth, erokamano ahinya, arwako. Erokamano ahinya. Aneno ka Dr. Phoebe obiro kod gik mang'eny mokalo mar nyisowa gigo monego bed ni wachamo. Iyudo ka e gweng' ka wantiere kod mapera, wantiere kod apoyo, wantiere kod maembe, wantiere kod machunga. Tiyudo ka ng'ato dwani mondo mi odhi onyiew vitamin C ma onyiewe duka, to onyalo yudo gigi machiegni kode. Teme matek mondo mi nyalo yudo machiegni kodi iti godo. To kik wiwil ni in gima ichamo, in gima ikete dendi. Nyaka kendo odiechieng' machielo kwa bokelo ni chenro mar penj laktara, ne producer wa Perpetua, ne director wa Philip Ochieng, ne jogo picha mawa kachiel kod jahera mar chenro ni. Erokamano, tageno ni puonjori. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Thank you, daktari. Thank you too.